Kwa kanyo ni duol makedo gi mibadhi e pacho kaendi EACC oyango ni gitimo nonro ne osiptende moko 10 ma pacho kaendi mosefweny ni orwako mibadhi e chudo mar chenro mag thieth kokalo e agulu mar okumba mar NHIF. Jatend EACC wacho ni osiptende go gin mana moko kuom mago ma osebedo ka yako pesa mar NHIF kuom keto nengo mani malo. Chris Owino miyo ler mar wachni. Kaluwore gi jakom duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kae Reverend Eliud Wabukala, nitiere ji ma osebedo ka tiyo kanyakla kod ute thieth e mayo piny owacho omenda makore lach kokalo e okumba mar thieth mar NHIF. Mabiro kaluwore gi weche mag mibadhi ma osebedo ka itudo kod ute thieth mag ji giwegi kuom chwalo kwayo mag chudo mag miriambo e wi okumba mar thieth mar NHIF. EACC looks at NHIF as our very important partner. And we have promised to continue working with them, helping them see how to inculcate this culture of ethics, of honesty, of trust, among the top leadership, and so that we can help their services get down to every Kenyan. Wabukala owacho ni mibadhi makamago emomiyo nengo thieth idho malo e pacho kae ka bende osingo mar kelo lokruok e sekta mar thieth. The fraud is happening between a hospital and a citizen who are private citizens. And therefore our public education awareness is geared towards making the Kenyan know that participating in that is just making health very expensive. E korka kore, jakom okumba mar NHIF Louis Nguyai olero ni chenro mar tiyo gi lony manyasani e yango jotuo oseduoko chien weche mag chudo ma miriambo. All our claims come in electronically, which then are able to be scrutinized by other case managers to see how much integrity it has. It is a journey. Why I say that is because now we need more information, which is data. Right now they are coming in as scanned documents, which is unstructured data. We are working towards structuring that data so that it is data input from source. Nguyai ogolo sie mager ne ute thieth ma ibiro yudo kod ketho mar kwayo chudo mag miriambo ne okumba mar NHIF. Wabukala kod Nguyai otwa kod jofwamb weche boma ma Naivasha e kinde romo mar tiego directors mag NHIF. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.